lakini kama kazi ni sawa tutasonga mbele. Nok mar nurses ute thieth mag piny owacho e pacho ka koro mono piny Kenya chopo kare lek mare madoko piny thoe mag nyithindo matindo kochopo higa mar 2030 kalore kod nonro motelie kod riwruok mar Kemri. Thoth ute thieth ma pacho ka ni kod nas achiel marito nyithindo monyuol e kind 19 nyaka 25 kata bed ni dwaro mar piny ngima en mondo nas achiel orit ka thoth to nyithindo 4 kende. Kitrit manyathi ma koka onyuol yudo nyiso chal mar ngima modhi bedo godo ka odongo. Chunji to nyithindo matindo ni e lwet nurses mabedo kodgi seche 24 kendo rango chal mar ngima gi duto. Every day for 24 hours a day, nurses remain the primary providers of essential care for sick and premature newborns, responsible for managing breathing support, monitoring, feeding, administering medications, providing hygiene and emergency interventions. Nurse shortages and high patient loads can affect the delivery of this care. Kalore kod nono motim gi riwruok mar Kemri riwruok kod kembe mamoko, piny Kenya ni kod kwan matin ahinya mar nurses gima koro mone tieko chutho thoe nyithindo matindo mapod en tama e pinje Afrika. One nurse can be taking care of either anything from 15 to 30 babies in a 12-hour shift. And so in that time, the nurse approximately has around 30 to 35 minutes per baby over the whole 12-hour shift. So I think one of the questions we ask ourselves is how much can you do in a 12-hour shift if you have only about half an hour to take care of a very sick baby? No, manotime ute thieth aboro mag counties nyiso ni ting moluwe gok nurses mono gibedo kod tudruok makare kod jonyuol nyithindo gi gine mabende medo jonyuol maminyuru midekre kendo mono gichiwo kony madwarore e rito nyithinde gi. Riwruoge gi koro riwo wigi kanyachiel kendo chiwo paro ne sirikal mondo med kwan nurses kendo tieg jomoko manyalo konyo nurses e tije maok mag thieth kendo chiwo lwasi makare e ute thieth mag gi ne tudruok e kind jonyuol kod jochiw thieth. Appreciating that nurses do a lot of work, and some of this work is tasks like maybe moving a file from the ward to maybe the finance department, picking a consignment of drugs from the pharmacy to the ward. And the question we asked is, what if that task, which is not really a clinical task, what if it's offered or given to somebody else to assist the nurse? Would that free up the nurses' time to really take care of this very sick baby? Kata bedo ni thoth counties pod ok nyal duoko piny thoe nyithindo matindo kaka dwarore, kaunti ma Kiambu opuo kuom bedo achiel kuom counties mosechopo kare lek mar duoko piny thoe nyithindo e pacho ka. Counties that have already surpassed the requirements of the SDG, and we have counties in Kenya that are far away from it. So our average of 22 per 1,000 deaths, which is supposed to come below 12, has been achieved by some parts of this country. This research is telling us what we need to do, and my thinking is that next time you're benchmarking, don't go to benchmark in Malaysia, go and benchmark in Kiambu, which has achieved what you're looking to achieve. Ramogi giethulo ni wajakwa kwa yo machielo otochopo ka atipo mos makere ne anyuola gi osiepe duto manyocha wito jogi